Juang Gavana ma Kisii Simbarati ochungi jotije moko ariyo od kano ringre ma Kisii referral kalore gi juango tijgi kod kalore kod chal marach mar od kano ringre no. Arati mane rango chal mar kar kano ringre no owacho ni jotije ariyogo pok oketo maino makare mar keto ler momiyo tik marach wuok e odno. Arati bende olando chiwo milion 2 mar chiero kar kano ringre machon maduoko chien dugruok mag ringre mikano kanyo masani gin 220 kopogore kod 72 mowinjo bedie kanyo. Gisani apisa motelo ne kar kano ringre man Nyamache ema dhi telo ne kar kano ringre ma Kisii referral. In the last 3-4 days, there was an uproar about the status of our mortuary. Our intelligence that we have been doing since that time has pointed towards what I would call sabotage that was intentional to try and show our governor to be inefficient. What I've done, the 2 people who have been in charge of the mortuary, I've sent them away today. Because these people, again, they were being given money to clean the bodies. It's only corruption. You can imagine even they're getting money for the deaths here. And these people, nadhania wakati wao ilikuwa imefika.